chokruoge pacho kaendi kama bende jatend piny ne odiochieng' makawonendi ne otimo limbe mare kaunti ma Murang'a. Mamoko gin weche giko mar neno ni piny Kenya omakore koda piny mamoko mag Afrika eneno ni Mnasema tuungane, ndio? Na mimi nawauliza hawa viongozi wengine wote, tuwache siasa ya kugawanya wananchi, tuwache matusi, tuwache ukabila, tuwache chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kila kiongozi Jatend migao mar thieth pacho kaendi Aden Duale owuok oko kendo wacho ni piny Kenya oikore mar tiyo machiegni koda pinjego eko mago mag Afrika e chenro endo mar neno ni onyal rakruok koda tuo mar kansa mar nyodo e yo endo ma owinjore. Magi ne owacho e kinde romo mare bende otimo odiochieng' makawonendi koda jolony weche giko mago mag thieth ma bende ne oyango ni kaluwore koda nengo mamalo mar thieth mar kansa e pacho kaendi en gino endo makare ka piny Kenya koro ni to nyalo tiyo kata makore koda pinje mamoko mag Afrika eneno ni nengo mar thieth makamano koro ni to nyalo dok piny ne oganda mathurka. HPV type 16 and 18 are responsible for about 70% of cancers. And then the HPV types that are included in higher valency vaccines, like the HPV-9 vaccine, provide coverage and protection from 90% of the carcinogenic or cancer-causing HPV types attributable to cervical cancer. Health investment, therefore, ladies and gentlemen, has already proven itself as the driver of both economic and social progress. At the same time, we must be very honest about the challenges for us. Development assistance is declining, fiscal pressures are increasing at the local level, and health financing gaps remain significant. This calls for stronger domestic resource commitments. Jalara ko mar kere pacho kaendi jotiknendo mano mar Jubilee Fred